Homa Bay ater e kaunti ma Vihiga kama kuyo omako familia moro e gweng' ma Embali e Buyangu e kaunti ma Vihiga bang' wuodgi ma jahigni 47 onegi e yo moro magalagala ka ji mapok kod jogo mapok oyangi. Zablon Aruka wachore ni ne onyiso jaode Miriam Osanya ni nitie ji moko ma osebedo ka buogo ngimane kaluwore ni en achiel kuom ji mosebedo ka kwedo timbe mahundu e gweng'no. Jodak okwedo nek mar Zablon kendo buogo mar kawo chik e lwetgi poni tend arita ok obiro kawo ndawa mar chik ne achije ma itudo kod mahundu ma kamano. Koyango wach jalup ruoth ma Embali James Odenyo okoni apisa mag arita osechako timo nonro ewi timno. Mzee aliniambia kuna watu wanamtishia, na hao watu wenye alitaja ni walikuwa watu wa familia. Ni mtu mwenye anapenda usalama. Sasa ni kama kuongea ndio imemletea shida, mimi siwezi jua, kwa sababu ukikosoa mtu anakuona we ni adui yako. Sasa kwa familia ameacha pengo kubwa. Yeye bado ako na watoto wadogo anasomesha. Boma yake pia hajakuwa na msingi. Sasa sijui, hata sijui mimi nitaanzia wapi. Wakati mwenzetu anakuja kuiliwa, alafu sisi tunanyamazia, hata serikali haiwezi ikachukua hatua. Hii ni kumaanisha sasa tunatawaliwa na watu waadilifu, ambapo si mzuri. Kusema kweli, polisi wanajaribu kujisasiti, wanajaribu sana sana, lakini majangili pia nao pia ni watu wako na akili, wengine ni watoto wamesoma vizuri, alafu wameingilia hiyo kama kazi. Wana time polisi, wakati polisi wanaenda change over, nao wanaingilia kufanya uhalifu. Saa zingine wanaangalia weather, wakiona weather iko kidogo kama ya mvua na hawa hawawezi polisi hawawezi kuwa katikati ya mvua, basi wana take advantage. Sasa wale majangili walipoona majina zimeanikwa, ndio most likely wamepanga hii kifo. Lakini hatutachoka kupambana nao kwa sababu these are wanted people, they are wanted criminals na wanajulikana.